Ramogi hinena ka intiere kanye intiere gi thuolo malo sokoda mia pachi weche manyien mabro bedo ka wakelo ni gi elak seche gi namba matudro kaka pile ariya de kauchiel nono de chel kachiel YouTube, Facebook kachiel kod X mar Ramogi TV bende chakuri achiel kachiel kokale Citizen Digital wago kodi mbaka nyinga Uchengi Emmanuel jeloko marwa en Wilson Ochuka bed kode chakruok nyaka gigo ka wachako en ni jatend migao mathieth Aden Duale ochungo chenro mar chiwo ne jotuo nyarogno manyien mogol kuom ng'at machielo e kar thieth ma Mediheal magitimore tok nonro yango ni od thieth no osebedo ka luwo aching chike matayo chenro mar chiwo nyarogno manyien ne jotuo. Simfros Okinda nigi ler. Dalario tok migao mar thieth yudo lipot ewi ywak mosebedo ne od thieth mar Mediheal ewi golo nyarogno e yor aling'ling kata kwalo nyarogno mag jotuo kendo uso ne jotuo mamoko. Migao no koro keto lokruok e chenro mag thieth mar tuo nyarogno e ute thieth duto mag Mediheal e kin lokruoge mamoko. Magi timre tok ywaruok muoch e kin jokanyo mag komiti manochuo gi higa mokalo mondo non matut wachni. The report produced by the team was not signed because of dissenting opinions of some team members on the recommendation. But sad to say, that report was also not submitted officially to the Ministry of Health for further action. Migao mar thieth koro chungo chenro duto mag chiwo nyarogno manyien ne jotuo e ute thieth duto mag Mediheal. All patients currently receiving or seeking transplant-related services at Mediheal hospitals are advised to seek care at the following 8 licensed kidney transplant facilities: Kenyatta National Hospital, Moi Teaching and Referral Hospital, Aga Khan University Hospital, MP Shah Hospital, Nairobi Hospital, St. Luke's Hospital in Eldoret, Nairobi West Hospital, and Mata Hospital. Kane uloso kod jofwambo, jatend migao mar thieth Aden Duale bende olando chungo e tich apisas ariyo madito e migao no manotelo ne nonro mar od thieth no higa mar 2023. I've also directed the immediate suspension of Dr. Morris Wakwabubi, the acting head of the Kenya Blood Transfusion and Transplant Services, and Dr. Evelyn Chege, the technical lead who chaired the ministry's multidisciplinary probe in December 2023. This step is necessary to eliminate any potential conflict of interest and to ensure that further investigations proceed independently. Komiti manyien mar jolony ochuog kendo mondo nuo timo nonro mag thieth mar nyarogno e bede od thieth duto mag Mediheal e pachoka. An independent expert committee of transplant experts drawn from both the public and the private health facilities, professional associations, and relevant regulatory bodies to undertake a comprehensive audit of all kidney transplant services at Mediheal Group of Hospitals for the past 5 years. Pinje maoko bende koro kumo kuom yudo lesen mag ute thieth e pachoka. Simfros Okinda, Ramogi TV. Kwa ukeweche motenore